Oimona kora mage joan kamora mora maintiere agene ndi chigmare de makare arwa kini machiegni e weche manyien mag oimore kama iko ni weche mopogore kamotingo weche mag duoko kara mag tero jopuonjre maende poko di sikul e grade mar 10 mondo mi otim kamano ka chiel koda weche go mag rema school fees ka chiel koda nengo mar uniform mathoth jopuonjre koro ywak ni kara mathoth jonyuol ywak ni ongawre e thoth skunde anya mago machuno jonyuol gi nyiew lewnigo e skunde mokwongo tund weche. Mama Aida Odinga ogwel kaka jambetre mar piny Kenya e riwruok mar UNEP. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Pinyo wacho lano ni gibiro timo nonro mar mibadhi ne sikunde machuno jonyuol kod nyiew uniform kuomgi. Nataka niwahakikishie nikiwa waziri wa barabara kwamba kitambo ya uchaguzi tutakuwa tumemaliza kutoka Mbita mpaka Agolomwok. Uko sorry. Gedo marapaya masindo ko chomonyabera ochakore ayanga ko singni biro tieke e higa manyien. Nyalo tudri kod namba maro te machua kenaria deka uchiel no kao kamano bende wayro rembo duto mag oganda Ramogi TV machiegni weche manyien mag oimore nyinga Simfros Okinda jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako ni jatend piny William Ruto ogwelo minodo gai machon mar ODM Raila Odinga mano Mama Aida Odinga kaka jambetre mar Kenya e riwruok mar piny mangima mochung'ne ng'iyo alwora mano UNEP. Mama Aida koro dirito mondo jood bura opwodh gwelo mare tokwuok e yweyo mar dweche 2 e chak mar dwe mar 2. Ka opwodhe kod od bura, Mama Aida dhi kao lemo manyocha osebede ka omaki kod jaod bura machon mabuda langi Ababu na Mwamba. Kaka jafamaro mar siasa Chris Owino leronwa. Dweche 3 tok ogai machon mar ODM Raila Amolo Odinga ng'ielo rengo, jatend piny William Ruto mana kane osingo ni obiro chung' kod familia mare Mama Aida Odinga ma en min od Raila ogwel kaka jambetre. E ote mane ochwalne ute fuambo, Ruto ogwelo Mama Aida Odinga mondo dhi otelne piny Kenya e duol mar piny mang'iyo alwora UNEP poni jo od bura obiro puodhe. Ruto omiyo Mama Aida Odinga mahua kuom chia kod chiwruok mare mar kedo ne somo mag nyithindo manyiri, ratiro mag jopiny kod riwo oganda. Mama Aida Odinga bende oyudo puoch gi pak kuom bedo opara manyime kelo lokruok pacho kae e kinde mane otelo ne riwruok mar Wakeni League of Women Voters e kinde telo maduon bura achiel mar KANU. Ruto odhi nyime kod yango chia mar Mama Aida Odinga e nyayo telo makare e kind pinje duto mag Afrika. Mama Aida koro dhi rito mondo jo od bura opwodh gwelo mare bang' wuok e yweyo mar dweche 2 e chak dwe mar 2 higani. Ka opwodhe kod jo od bura, Mama Aida dhi kao kar jaod bura machon mabuda langi Ababu na Mwamba manyocha otere mbetre mar Kenya e piny Uganda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Puoch gi pak na Mama Aida Odinga kopogore gi mano en uso mar uniform e school en yo achiel mar nyayo mibadhi. Ma owach kod jatend piny William Ruto ma bende ne owacho ni gibiro timo nonro ne skunde machuno jonyuol kod nyiewo lep skul go mane dukni magin ema giyiero. Jonyuol dhi nyime kod rwako jopuonjre mag senior skunde, midhiero maduong' mathoth jonyuol osebedo ka ywago e nengo mong'awre mar lep somo kata uniforms, ahinya mago maginyiewe skunde gino mochuo tamo jonyuol moko tero nyithindo skul. Jatend piny William Ruto koro golo siem mager ne tend skunde machuno jonyuol nyiewo uniform e skunde kata kuom dukni mitudo gi godo ma wachore ni uso lewnigo e nengo mong'awre. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. You know? And therefore, I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Mabiro mano odiochieng' achiel tok jatend piny lando mondo skunde kik tam jopuonjre maonge uniform donjo. Gima kata kamano nenore ni ok ochopo it jotend skunde duto kaka dwarore. Tok skul moro mar senior e kaunti ma Bomet
riembo japuonjre mondo kik donji skul kaluwore ne onge kod sweta. Nimejitahidi kwa kumnunulia huyu mwanafunzi wa Kreten trosa na shati, na nimestukia leo hii amefukuzwa akitaka full uniform. Kazi mimi nafanya ni ile kazi ya kibarua kidogo kidogo. Tuliambiwa muende mvae sweta na jacket yenye ile ni kama ya iko ya simote, na mimi sina hiyo jacket, ninafaa nikae nyumba. Kamano bende county ma Kisumu skund sekondar ma Kisumu Day yuak makamano medo winjore. Wilkista Pio enda John Travis japuonjre mokele skul kawuono tok chik manyo gol ko jatend piny. Koro lendo na mami ya wuok akelo nyathi. Koro na an mana gi matin. Ok nyal romo. Uniform onge poko yudo. Koro akela nikech koro nyathi winjo marach e dala to wach bendo wach ni mondo gol nyithindo oko. Koro abiro. Koro ng'ama nyalo konya bendo nyathi yude uniform. Fi dwaro siling 20,000 tam gi 200 wiye kanyo. To mar uniform idwaro 12,000 gi 500. Kane ulose wang' jowi mar Citizen, jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba nolero ni kata obedo ni ging'eyo ni nitiere skunde machuno jonyuol nyiewo uniform e skundego, onge janyuol moro amora mosego lipota ching ne ten migawo no. Some parents were saying, I was being told, some people are calling me and telling me, we are being asked, or somebody has asked us to pay 150,000 for a place. So we say, can you come forward so that we can be able to take action against those particular principles? Nobody comes forward. It then becomes difficult to be able to enforce that because somebody will say, I have not asked for anything. So what we're asking parents, in situations where you're being told you must go to the shop, stay put, stay your ground and say, I'm coming with this mattress that I bought from a different shop. And then if you're being sent away, we'll take action. But now if you concede and you proceed to go to school and accede to what that demand is, it becomes difficult for our officers to enforce. Okay. So this is what we are trying to say, that all of us, some, must take a stand. Karabero ni chik lero ni ten skunde, okonego donjre wach uniform, kendo yiene jonyuol nyiewo lewnigo kama dwaro gi ochope. Thoth jopuonj madongo pod onyono kar tiendgi ni jonyuol nyaka nyiew mana uniform go e skul kama ging'awe nengo mar lewnigo. Karo kod chik mane ogolo odiochieng' manyoro kod jatend piny William Ruto ni jopuonjre moro amora yud ka okwame dhot ma ok odonje grade mar 10, skunde mopogore e kaunti ma Kisumu ne odhi nyime kod chenro mar rwako jopuonjre mane jonyuol otero kaka yo mane one chik makamano chopo kare maonge japuonjre ma owe oko. Ma en report mar Millicent Adhiambo. E skund sekondar ma Kisumu Day e boma ma Kisumu, jatend skundno Rabeto Nyango Abidha yango ni nyaka ne sirikal gol chikno giserwako jopuonjre 24 ma pok ne ochopo mondo odonje grade mar 10. Nyaka ne mopap chakre Kisumu Day ka waseyudo 14, 24, 10 nyocha, 14 kawuono, mano 24 nyaka ne gibi. Amor gi jonyuol makelo gi nikech ok gibi kaka ne wacho ni gibiro nono kabisa. Bidha utielo ni ber mondo koro jonyuol okaw ting' mar lalore gi jopuonj eneno kaka nyithindgi biro somo bang' donjo grade mar 10 kaluwore kod apedha mane otim. Owe deo ni oonge gi gik moko te. Gima en godo no, owuogo dhi e skul kaka sirikal owachono mondo olos gi japuonj maduong' mondo giwinjre. Machielo, e skund sekondar ma Lions, Yudia Oyier, ma en jatend skundno, yango ni kata obedo ni chikno ber, skunde yudo midhiero ahinya, to sama moko kuom jonyuol tero nyithindo ka onge gimoro amora. Aneno ka jonyuol biro to kinyise ni teri nyathi e klas, to nyisi ni to uniform, to buge, to kalam, manyiso ni giparo ni mago duto te nyalo bet e skul. To ok nyalre kalure ni sani yuto mar skul ok ber ahinya. Jonyuol to korka korgi puoyo sirikal kuom negolo chik maneno ni jopuonjre duto orwak e grade mar 10, kata kamano pod giyango pek magin go e yudo gige somo kaka uniform, buge e kind mamoko mar siro somb nyithindgi.
ana una bira do nyitenda uchiel ka mane somo ke kijana Joel Omino Primary School to kaka gibiro ka onyisi ga sani athiki kibede e tipo ka tia yan ka gidonje class kama samina no kanita otimona gi clearance without any moja unyolo mor kabisa kalo mi adonjo ka de onge serikal ok da donjo ka nikech aonge kata sele kinda gi ngimana kata mabiro gi nyithindo kata metho mondi ok gimetho onge gime wachoko mamadho ka de usu kora kwaya ng'ama chunye ler ma Nyasaye odonjo chunye okonya. Jotend skunde tielo ni lalruok e sama chon e kind jokanyo duto kamoting'o skunde, jonyuol to kod sirikal dwarore mondo chenro mar neno ni jopuonjre te odhi e grade mar 10 ochopo kare kaka owinjore. Kane bed ni wawinjre maber ma wayiere ni an ng'at ma ja kibarua ayudo pesa every week anyalo kelo ni kata kamae. Ka jonyuol otimo kaka wawinjre kamano to ok wanyal bedo gi problem. Tindo moko dipo ka okoso puonj to higni mabiro dipo ka ngimane obedo matek. Koro giwuogi gi te skul machiegni gi dala machiegni gi ot wuogi mondo dhi wuogi jotelo mag skundego winjruok biro betie. Gima nyalo jiwo nyiso janyuol mondo ng'e kik ibukra buka ni serikal oselando niya wadhi wadhi Karombe. Ok wadhi Karombe kamano. Nyaka many buk gi kalam gi mag mondo nyathi odhi som. Education is the key. Mano makiny na kony ngima nyathi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Gikone to Simon Odhiambo Odundo, japuonjre manyocha chopo skund sekondar ma St Mary's Yala, mantiere kar chung'od bura mageme kendo duoki pacho ni mane onge uniform kod omenda mar somo, oyudo sir kendo chopo skund no bang' jatend od fwambo mar Ramogi TV J Bonyo kod osiepene rese. Jafwambo Steve Biko no wuotho gi japuonjre no chakre dalagi mantiere Got Matar nyaka e skul ma St Mary's Yala kendo losonwa report makama. Bang' Simon Odhiambo, japuonjre manochimo penj mar grade mar 9 kendo yudo points 64 e skul sekondar ma Dundo ma Got Matar, chopo e skund yawuowi ma St Mary's Yala gi lwete lilo kendo riembe mar dok pacho. Bira makata gimoro achiel. Onge gimoro amoro, onge fees, onge pesa. Onyisowa ni wuon gi en a mental case. Min gi en mana mama maluoko ne ji e kor gwe kata puro ne ji. Koro nyathini en nyathi mariek seriously, no yudo 64 points. Ramogi TV no kawo thuolo mar lime dalagi ma yudo Got Matar kendo ma e chal mar dalagi. Kalure gi min mare, okenge mane gisegoyo mar manyo kony norem nyuolo lemo kendo japuonjre no nodiwo pacho koparo ni lek mare didek nimo. Yo manyo achandorago mang'eny kawuotho na chako kod elimu. Afilo form batero usigu onge gima nayudo. Adonjo kendo mar Equity afilo batero form onge gima nayudo. Aya head teacher ndiko na barua oterago ka Mr. Molo Nyamonye. Afilo form no to kochopo samogik onge gima nayudo. Kata kamano bang' Ramogi TV wokapiaya kendo lando kidrem mane okwako chuny Beatrice kod nyathine ma Simon, anyuola no koro nyalo buonjo bang' yudo sir kendo chwalo nyathino e skul maonge rem moro amora. Jatelo mar Ramogi iluongo ni J Bonyo, agone erokamano maduong' kabisa kendo amor sechegi ka koro sani nyathi odonjo ni e klas ma koro sechegi odhi donjo e klas kendo amor ni Ramogi aduokonegi erokamano gima gitimona ni chieng' moro gimaki e bad nyathi moro kendo amor aduoko erokamano maduong' kabisa ni jopiny. Aparo ni ne en lit kabisa to aneno kamor. Amor ahinya kuom chopo wuodhni kendo I congratulate kendo appreciate Joramogi including J Bonyo mosebedo katiyo kode kowaka smeke e konya chopo e wuodhni. Sani amor ahinya niwach ko sani asedonjo e skul kendo abada somo kaka jowetena bedo somo kaka sani. Bang' dusore gi uniform mag skul ma St Mary's Yala, japuonjre no onyiso geno mare mar chopo lek mare mar bedo laktar kopuoyo okang' mane jatend Ramogi TV J Bonyo kod osiepene okawo mar rese e kinde mane gidiwo
kendo yoregi nodinore. Ingia mbele adona bedi daktari to asingo na abenda adwa wakad kaka jowetna beda tiyo go matek kar kae. E kindeno japuonj maduong' Magot Matar Kemal Fida noywago chan mokwako familia mar Simon kokwayo jo Samaria mang'won mowuok mar konye mondo kik bole piny. The boy has scored exceeding in most of the learning areas, and at the end the boy was called Noluonge Yala. Koluonge Yala, St. Mary's, the family is living under poverty. Ma could not support him going to Yala. Magi biro kinde modiochieng' manyoro. Jatend piny William Ruto nogolo chik mager mondo jopuonjre duto mane otimo penj mar grade mar 9 odonje grade mar 10 ma ok gidewo bedo gi uniform kata omenda mag school fees odiochieng' ma kawuono ma ok olewo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jatend piny William Ruto yango ni weche mag siasa oseduoko chien dongruok mar piny Kenya kendo chopo kinde manyaka oganda jo Kenya riw lwedo mar konyo chwalo piny Kenya nyime. Ruto oloso e kinde mano ochako ayanga chenro mar chiwo tiegruok ne rowere e bwo chenro mar ute manengogi ogonyore. E palma jatend piny buore Nairobi, jatend piny William Ruto obago romo gi rawere 5,500 madhi timo tiegruok margi e bwo chenro mar ute manengogi olor kata affordable housing internship program. Ruto owacho ni tiegruok makamano en achiel kuom yore mag neno ni piny Kenya osudo nyime e dongruok kendo chenro makamano oketne kwan omenda duto maromo shillings bilion 600. Rawerego biro konyo e sectors mopogore opogore mag gedo mar ute manengogi olor ma kaluwore gi kit somo mar ng'ato. Moko kuom sectors go gin kaka midusa, fuambo, jogo makonyo e uso mar udigo, jogo magoro udi kaachiel kod mago marango chal mar lowo kama owinjore gede e kinde mamoko. Thank you very much, Your Excellency. E kinde romono, Ruto rudho gi kit Kamasia tok jogo mapingo chenro mar ute manengogi olor kod chenro mamoko mag sirkal kowacho ni gionge kod paro maneno ni chal kod sura mar piny Kenya olokore. Jatend migawo malo Alice Wahome osiro paro makamano ni mar chenro no en achiel kuom mago matimo maber moloyo mamoko pachuka. For a very long time, politics has sabotaged our country. Negativity, believing in others more than we believe in ourselves, speaking negative things about our country, believing that nothing can happen. We are finally taking charge of our own destiny and changing our country for the better. Omako bende amen gi jo siasa masayo chenro mar uso kembe sirikal kod bad migepe sirikal wirani thothgi noyie gi chenro makamano e kinde mano kuong chwal paro machalo kamano. We all agreed that divesting, privatization is a prudent way of raising resources. But you will hear some people saying, why are you doing this? This is wrong. The same people who told us, who agreed with us, let's do it. We're saying we're divesting a portion of Safaricom to raise money. They tell us, oh, who negotiated? Where is the committee that negotiated for the price of the shares? Really? So I want to tell those people who are giving us lectures about what we are doing with the IPO on Kenya Pipeline or Safaricom, they should spare us their political conmanship and intellectual deceit. We don't need it. Korka kore, jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni nyaka keto kenge makare mag neno ni gedo mar ute manengogi olor otim makare kendo e yor chik. Bende nyaka kawo ondamo mager ne jogo ma ok lu chike makamago. We must introduce and implement consequence management for professionals who, under their watch, they make decisions, which decisions ends up having the kind of situations we had 2 months ago when we had a building, of course not part of this program, that had collapsed somewhere in this Nairobi. There must be consequences. Rawerego biro timo tiegruok margi kuom thuolo mar dweche 12
kendo gibiro yudo sir kowuok kuom piny owacho. Jatend piny Kenya omedo dok ne lek mare mar chwalo Kenya e rang'iny pinje mosedongore kowacho ni mano nyaka timre kaka yor chwalo dongruok. Efinya Kidi, Ramogi TV, State House, Nairobi. Kawadhi nyime ni jodak ma Kisumu ojiwo bidhruok e duond bura mar ODM kidwaro giwe keto pogruok e kindgi to iket maine dongruok kokalo e tendo gai mare Oburu Oginga. Gisiro riwruok mar ODM gi sirikal ka giwacho ni osekelo dongruok mathoth mowinjo medre. Giwacho ni siasa madhi nyime e duond bura no gisani biro mae mbi kod duol e siasa ma pacho ka. Jomoko madwa kiko itwa jika Edwin Sifuna gini sa koro chopo akwerou okwan ready mar join joma wakabila ka okwan ready mar dhi joma create deceived politics ka. Please at gisani wawinjuru Dr. Buru Odinga kaka ng'ama dwa tayo joluo wadhigo Kanan. Kenda kwayo familia maro moluoro maduong' mar jokar Jaramogi beduru piny kaka joka ng'ato mondo los piny. Ok ber ka ng'ani wuoyo ng'ani wacho mae. Wabed piny mondo wane kaka joka ng'ato ni timo nade. To wakwayo niya umed sironwa Daktari Oburu Odinga. Ne joma wacho ni ODM barre. ODM onge barruok mantie. Pogruok ema par pare man kae. Gima nyalo kwayo baba yetu Oburu Odinga. Kawo joma tindo machendo kaka Babu Owino gi. Kete gi piny tingi to dwaro wen mane. Oburu nobedo gi Raila nyaka koro Raila otho. Alafu Raila kotho to wadongo e broad-based government kwa mariwore gi Dr. His Excellency President William Samoei Ruto. E riwruok mariwore go no waneno gik mang'eny motimore Kisumu kae. Waneno ka iloso ndara, nyithindo ma kijende nitie gi pikipiki, skunde iloso, mine ma mondliete nitie gi omigi ohala, igedo negi. Duond bura mar UDA okwedo ng'eto mar doho mamalo mano yango ni okang' mar ne wuoyo kendo wito oko duond bura mar ANC notime tok chik kagiwacho ni jokanyo mag duond bura mar ANC ne owuoyo duond bura no kigen kalore kod pen chike magayo duond buche pacho kam kendo weche maliekore ni UDA ne omuonyo ANC gin miriambo. Jose Duor ni kod ler mathoth. Ndalo achiel kende tok doho mamalo yango okang' mar ne wuoyo kendo wito oko duond bura mar ANC kaka manotim e tok chik kendo yango ni duond bura mar ANC podi ochung' kar kende kendo nitie duond bura mar UDA owuok oko mar kwedo weche go. E ote mane gichwalo ni ute fwambo, UDA olero ni tarik 14 dwe mar adek higa mar 2025 kokalo e notis mar oboke namba 3449 mane en jandik duond buche Anderitu ne oyango ni duond bura mar ANC tok bedo kod romo mar jokanyo mage duto tarik 7 dwe mar 2 higa mar 2025 ne okawo okang' mar wuoyo oko duond bura no kigina. Magi ne gitimo kaluwore kod chike magayo duond buche mag siasa e pachoka. UDA lero ni jokanyo mag duond bura mar ANC ne owuoyo duond bura no kigin e duol achiel kendo weche maliekore ni UDA ne omuonyo ANC gin weche mag miriambo. Kaginyiso doho ni ne ber kaging'iyo notis mar oboke mane owuok ka apis jandik duond buche e pachoka kapok ogolo ng'eto mare. Duond bura mar UDA bende olero ni bang' jokanyo mag ANC wuoyo oko duond bura margi, mondo duto mag ANC ne odhi ne UDA kaluwore kod chik kendo jokanyo duto mag ANC ne odonjo e UDA tok luwo lai duto kaachiel kod chike duto madwarore. UDA bende oyango ni gibiro dhi mbele kod rito nyadhi mar duond bura margi kod chwalo ajenda mar jatend piny mar kelo dongruok e kor gwenge duto ma pachoka. Magi timore e seche ma gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru omedo goyo debe ne duond bura mar UDA e gwenge mag Masawa mar Kenya konyiso jo Masawa ni kweth maketo sirikal tesre onge kod ajenda mora mora malong'o ne jo Masawa. Sisi kama watu wa mlima tuangalie kule tunapelekwa. Uko wanatuambia tuende, hatuna kiti. Wamepanga. President wanajua ni nani ama ni nani. Lakini umeona mtu wa Mount Kenya hapo akipewa kiti ya president? Deputy umeona mtu wa Mount Kenya akipewa? Hata huyo mwenye kuzunguka hapewi. Hata mikutano sasa zinafanywa hayuko.
chama pia imepangiwa sio ya. Bende okwayo jomasawa mondo osir lwedo jatend piny William Ruto e yiero mar 2027. Hii ni serikali yetu, nyinyi ndio mliiweka ndani ya serikali. Hainge kuweko isipokuwa ni nyinyi. Tutoke tuachie wengine. Alafu nikimalizia, President Ruto anaomba miaka ingine ngapi? Huyu anatuambia tuachana na hiyo 5, twende tuanze tena uko 0, atuanze kuhesabu 10. Mtakubali kweli? Sisi hata sisi tunataka kujipanga kule mbele. Sisi tunataka kujipanga kama watu wa Mount Kenya. Tu negotiate na President Ruto. Na tuwezi negotiate kama hatujaweka kura zetu mahali pamoja. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakaramogi tok report ma Joyce no ka oyueyo chenro en maro imore aneno ote kanyo Austin Mirambo wacho neno wa makare ka ntiere chunybo ma Nairobi kanyo ka bende omoso baba gi Michael Japala ka chiel kod dagi ma en Dorcas Japala. Jackie Nyarmodi bende wacho kanyo ni Mina J Bonyo Poche gi Park Mara is really a true leader who not only values conservation on nature but values education. Nyathino ema both yudwa ka chonge wakoro ok dolre. The whole team behind it kudos. Erokamano ahinya kuom ote makamano Jackie. Steve Nyakwar Nyamburo wacho ni oneno wa live ka intiere Kitengela Milimani. Silas Nyakwar Ogutu asedonjo aneno news ka wan kod osiepe gam. Aneno kanyo Karigan Austin Otieno bende wacho ni oseywayo kome entiere chenro mar Oimore. Jamtawoda Awasi watching live from Awasi border. Mary Owuor wacho neno wa malera ka entiere Nyalkinyi. Samuel Nyakwar Olwenya wacho ni osemolo entiere Sirima. Gideon Daya mar Ogo Kabondo Poch gi Park na William Ruto kuom paro min piny. Oimore ahinya Simfros mano Susan Nyaseme ni kodi pamoja ka entiere Kisumu. Nyakaramogi wamedo kanyo neno weche manyien mag Oimore mak mana wakaw yoyo machuok waduogi weche mamoko kikidhi mabor. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mana Ramogi TV.
Machiegni kendo jodak e gweng' ma Owino Uhuru e kar chung'od bura ma Jomvu mantiere Mombasa mane yudo masira kaluwore gi kwiri mar led mane okere alwora ma gidakie pod ywak chudo higni 3 bang' doho ng'ado ni ochulgi shillings bilion 1.3. Gikoni thothgi sani tuore nikech gi kwirino mane odonje dendgi kamoko kuomgi bende osewito ngimagi kaluwore gi midhiero mane kwirino okelonegi e kit ngimagi. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. En gweng' ma Owino Uhuru e od bura ma Jomvu Mombasa. Kae ne ayudo ka moko kuom jodak temo poro wach ewi kaka ginyalo yudo chudo margi to chutho bang' doho ng'ado ni ochulgi omenda kaluwore gi midhieche mane ojukogi kaluwore gi kwiri mane wuok e kambi moro e alwora mane gidakie no kelonegi midhiero. Watuo pesa ni manyalo konyo osiptal, pesa ni manyalo konyo gi thieth matindo, pesa manyalo konyo gi jok ma owito nyiregi, jok ma owito nyithindgi, tire jok ma dwaro thieth. Tire gik mang'eny monego watim gi pesano. Nyaka ne wadhi e kot ma kot amuru nu pesa omiwa higa ma 2022 nyaka sani pok wayudo pesawa. Jodongo osedhi, nyithindo matindo osedhi, kata mine be osedhi. Lakini achiel ma pod odong' mawinjo rem ka wan ema koro waywak ni kony mondo wacham pesa kik waluw joka kapok wanong'o pesa wadhi. Kotel negi kod jaduong' gweng' ma alworano Alfred Ogola, jodak go nyisa ni kwirino ne orocho ngimagi, gino mane omiyo moko kuomgi owito ngimagi. Yani ibedo maonge ngufu ma ng'ama dichuo. Mino be nyalo bedo maonge kata gombo kata hami mongo ma ng'ama dichuo. Koro daga ka gidhaki or kanya uchal wele odno. Nikech gini osenego ngimawa. To ng'ama dichuo maonge ngufu ma dichuo donge ngimane orumo. To dago kaka nyalo nyuol donge ngimane orumo. An no affecta kako nino ng'uta kaka ntiere. Sani bende akanyal timo tijena kaka chon. Tuo sate wiya bara sate ok chal kaka chon kaka nantiere. Lidi no yuda kayach nyara matin. Koro kila kadhi e klinik ipenja ng'omomiyo kilo ni ok medre. To ananyiso gi ni anakia. So chopo kuma koro adhi konyra. Ginyisa ni ok anyal konyra ma normal nikech kilo na ni piny. Nodwano kaka no affecta kodo. No mako jaoda to dhi omako nyathina. To jogo duto te gini e lowo. Koro bedo na malit. Irina Kinyi kona ni nyaka ne kwirino donji e dende, ngima okosebedo ne mayot to chutho e temo manyo thieth. Negi pima, ginyisa ni ok nyal golo na nyaka gichocho dog piny. To gino mondo dog piny, tingisa ni amadh chak pile, achamo gi rabolo pile. Chak pile, kigoe dwe chak, kata kod mobede matina ma chak maduong' mano bende mana pesa mang'eny. Kata kod bede ni en mana rabolo no mano bende pesa mang'eny. Koro mane daktari chodhi, mowacho ni wanyalo golo lakini wanaga ong'isa ni wanyalo golo 60-50. Mano percentage mane gin godo. Ok gin 100% ama 90. Koro mane wacho ni awe mondo nyaka gicholor piny. Mondo ka Nyasaye oyie pesa obi oyudre ne gidwaro 350. En lweny magikoni gisetemo goyo gi riwruok makedo ne weche mag alwora mar Center for Justice, Governance and Environmental Action motelne kod Mikai Phyllis Omido. Kwayo margi en ni jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo mi koro donjre wachno mar neno ni omenda no ichwalo negi mondo mi githiedhre godo kaachiel kod chopo dwachgi mamoko. 1.3 mano onego bednu imiyowa to $700,000 nonego bed ni luokonwa kodo mtaka uchafu mane giketonwa ka mondo goli wadogi hali maro mano antiere chon. Koro duto te nobedo $2 billion. Aparo ni ka wachno ochopo ni John Mbadi onyalo timonwa mapiyo mondo ji oyudie pesa gigi. Koyawo pesa no wuok, nyithindo mine matelo kaka wan wadhi yudo thieth mayot. Wabedo koni Nyasaye erokamano. Ani matony. Do Nyasaye dhi. Takiri Nyasaye no nacham pesa ni. Koro suba konya mondo imiya pesa ni acham. Achiedhra kodo kapod angima. Nyukwayo dhi kodi skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Kawadhi nyime ni johala kod jodak e kar dak ma Oruba kod Onyinjo e sub-county ma Suna West yogo medruok mar rochruok mar arita kwe ka giwacho ni kuonde ohala mathoth osemuki kendo mwandu okwale kinde mar jumbe ariyo mokalo. Kwan johala matindo mowandi gi podhe kar dak ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub-county ma Suna West e county ma Migori koro medore gino ma ikelo kod kuo ma bende osejimbore e gwengegi. Nitiere ute ohala ariyo e kar dak ma Onyinjo mayande use gige loso apiko mane olor jomachiel mokalo to ok jokuoge moko ne muke kendo kwalo mwandu duto. Ibiwa mara mingi Onyinjo hapa. Nilibaki mtupu, nikaanza kuombaomba majirani wakanisaidia, nikarudi kwa biashara. Nikamaliza wiki 3 tena wakarudi tena wakaiba. Jirani walimuiba last week iliyopita, walimuiba vifaa. Kuna vifaa vya maduka vya mapikipiki spares walichukua zote. Juzi wakaenda stage wakachukua manguo yote. Leo wameingia kwa majirani. Kufuli zangu zote zimeenda. Sina mbele sina nyuma. Mana tok ndalo machuok bang' johala ariyo goloro handgi. Johal Ronald Ochieng bedo tinu mane piny Rugo kawuono bende ne omuk dukane e kar dak ma Onyinjo kendo mone duto ma oting'o lewni misudo kouso ne okwal duto. Gi mucho kifunde ariyo plus dot bene gitwenyo gituro. Gikawo gimoro amora maonge kata gima giwena. Gikawo stoga te ma over 70,000. Giweya bankrupt. En kuma bende oseyo johala mathoth ka ohandgi opodho ka moko bende koro stino mondo koro dar kendo many kuonde ma ginyalo timo ohala. Imeniuma wakati natoka nyumbani nafika nakuta ameibiwa na mlango wangu, kufuli zote za nje, kufuli 4 hazipo. Kumaanisha kwamba walikuwa wanajaribu kwangu wakashindwa wakabadilisha kwa jirani. Jamani, kama kuna njia yoyote ile tunaweza kusaidiwa mambo ya wizi, tusaidiwe, tumechoka. Kawuono kane wachio gokinyi wayudo ka nitie dukni moko mo oturka kendo ne gikawo mwandu mag jopiny. To osatur kuondegi mang'eny to gigi wawachogi to polis oleng'aleng'a. Koro wapenjo ni tang'o matimre, koso dibed ni polise matin koso ang'o matimre, nikech reports osechiw ka polis. Johala kod jodak ma Suna West ywago rochruok mag arita kwe ma giwacho ni koro oseweyo kohala mopogore opogore koro osegore piny. Mag security rach sana sana ne watemo wuoyo gi county commissioner. County commissioner idara mari ininde tich ne kese kadebe ni kama jo siasa dhiye to waneno ka kanyi ole security ma tight kabisa. Dukni mang'eny osebed ka bedo looted to sirikandwa ma Migori pok aneno any action magisakawo. Jodak ma Suna West gi wacho ni chuok mag arita kwe e gwengegi ma oting'o mano ma Oruba kaachiel kod Onyinjo e sub-county ma Suna West bende koro osekelo luoro mokalo ni jodak kaachiel kod johala. Ano gotieno kinyal wuotho Oruba ka igoyo ji left and right otieno mangima. Akwayo chief kaachiel gi OCS gi jotend arita kwe mantiere e Oruba Ragana ni wuoga ne uruoko mondo mi ugo buche madongo e weche mag security. Giseyo tende to ko bende giwacho ni koro osenyiso nyau e kendo koro rochruok mag arita kwe. Within bus park nyocho tor M-Pesa moting pesa te. Nyoro chako tor M-Pesa duka machielo motor gik moko te. Niti dukoria manyo opo witado modonji gi witado mokawo gik moko te e odno. Insecurity ntie Onyinjo kae Goruba at large to ntie a record kata last year na wuoye to onge action mika. Kuo mar kar dak ma Oruba kod Onyinjo ok en gima wendo ka piny maduong' en ni to ang'o ma inyalo tim mondo koro tiek kuone obilo sebedo kuom higni malach. To watero wach gi nyaka ka sirikal mondo konywa, to sirikal okawo okang' nikech imako gi mong'e ni ng'ane to rach, ng'ane ng'ama rach ikawe matere malo to sirikal ema chako weye. Koro kaka wambe wan jopiny gini dhierwa no to sirikal okonyowa koso hinyo japiny. Akwayo ni bondo mi community policing jopiny bondo be together bondo mi issues mag security okaw gi yo ma serious. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi nyime nyaka kod weche manyien kama jagoro mongirore migawo mar wuoth Mohamed Daga okwero rumbi ni kambi mar Kenya Railways chano gotho oko ka tuke mar Little Theatre Mombasa kuma rowere osebedo kanyiso talanta mekgi. Kane oloso bang' timo limbe e kanyo, Mohamed okoni piny owacho geto gero ka tiegruok tije lwedo kaachiel kod duso ka tukeno mar medo bero chenro mar rowere osebedo katimo kanyo. Kata kamano jakom Little Theatre Daudi Anguka okoni girito yudo ler e kamati moyiedhi mochwe gi jagorono matwak ewi wachno. Kaluoro margi en ni dhi dargi kanyo. Want to assure
the creative economy run by youth from Mombasa, from the coastal counties, from Kenya, that they will continue being stationed here. That is, there is no doubt in that, and they'll be continuing doing what they do at an improved capacity. Tumekaa leo tunaangalia njia gani tutafanya kazi pamoja na kuhakikisha maelewano yamekuja, na ndugu zetu pia wa creative hii area yao iwe improve. Tubaki na hii theater hapa, lakini iwe modernized ili iweze kuchukua mambo mengi ambayo kwa sasa hayawezi kufanyika hapa, kwa sababu tunajua tukiangalia zile theater kama vile Kenya National Theatre pale Nairobi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana na serikali, na hatuoni sababu gani hii pia isiboreshwe. Na sisi hatuna shida ya partnership, but tunataka tuelewe na tuweze kujua ni nini hiyo partnership inahusu na vipi itasaidia wasanii. Kabla TVET yote kuja hapa, kitu cha kwanza ni kuwa tunataka kujua wasanii watabenefitaje. Jatend migao mar apeyni kod chenro mag wuoth e pacho ka Mano Davis Chirchir okoni sirkal kokalo migao no oseketo chenro makare mar tieko chulo gope mag wego rakte madhi timo gedo mar apeyni mopogore e pacho ka, mano ni chenro mag wuoth kod yore mag ohala odhi nyime makare tung Kenya mangima. Chirchir mane loso e kaunti ma Homa Bay bende okoni gedo mar apaya mambita Sindo kochomo mag Gunga Sori mabor mare romo kilomita 74 idhi tieki kapok yiero mar 2027 ochopo. Jatend migao mar apaya kod chenro mag wuoth e pacho ka Davis Chirchir okoni migao mare no dhi nyime gi chulo gope mag wego rak duto mane gimiyo rak mar gero apeyni mopogore e pacho ka, kendo ka ochopo juma manyien to gidhi tieko chulo gope ma kamago mondo gedo mag apeyni go eko tieki mar konyo e bero chenro mag wuoth kendo neno ni mwandu mopogore oyudo kaka chopo e chirni. Chirchir ne okone sirkal oikore mar tieko gedo mag apeyni mopogore e pacho ka, kendo omenda oseketenge moromo neno ni gedo mag apeyni mopogore tung Kenya mangima I want to assure Kenyans that after securitization of the 7 shillings to raise 175 billion Kenya shilling, there is no bending bill to any contractor today up to December 2024. Na hata ile kidogo imekusanyika ya 2025, hii wiki tunaanza kesho kutwa, tutaanza kulipa all the pending bills for 2025 because we have sorted out the challenge of bending bills, employing innovative fundraising to ensure that we are able to build our economies. Jatend migao no mane loso Sindo e kachud bura ma Suba South e kinde mane gachaka lenga gedo mar apaya ma wuok Sindo nyaka Nyabera bende ne okuni digni mag gedo mag apeyni e pacho ka dwoko chino chumi mar piny Kenya. Kana yangu ni gedo mar apaya ma wuok Mbeta Sindo nyaka Magunga to chwe nyaka Sori ibiro tigi kapok yiero maduong' ma higa manyien ochopo. Nataka niwahakikishie nikiwa waziri wa barabara kwamba kitambo ya uchaguzi tutakuwa tumemaliza kutoka Mbita mpaka Agolomwok huko Sori. The contractor China Civil, tumefanya mikutano mingi. China Civil, we have done a lot of meetings in my office. I really want to encourage you, China Civil, to do your best. We've been assured this road has been a challenge and payment for certificates will not be a problem going forward. Kajatend migao mar omenda John Mbadi ne okuni gedo mar apeyni e gwenge mag Suba okoni gobende rwake siasa ka okoni apaya mane gichako gedo mare no osekelo pek e yore mag wuoth Sindo kendo nyaka lose yo mowinjore mondo jodak ma Sindo winj ber mare. Awinjo ka jo moko kelo siasa e gimo kelo wakani. Dadwa na wachnu kama ung'e maber ni ok adhi chung jumbe ma Suba South. Koso ung'e maber ni ok adhi chung gavana ma Homa Bay County. Omiyo gima atimo nikech President Ruto omiyo ya thuolo ma Nyasaye motiyo kode. Thurwa ka osethagore, ung'eyo kaka josindo ka kudhi Homa Bay, kudhi Nyabera, ka koth ochwe to en mbira, en chandruok. Omiyo nyowa wuoyo gi minister mar roads nikech pesa wuok ofisa. Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' gi jaod bura ma Lagos Onga Samuel Atandi ne okuni chenro mag dongruok mopogore ma osebiro kadhi nyime counties ma Kaluo biro kalore kod winjruok makare kinde ODM kod jatend piny William Ruto mane gisingo mar medo siro lwedo. Gi buche gi president
wasebedo gi buche gi chirchir, wasebedo gi buche kaka jotelo ma Homa Bay, to gimokonyowa mamiyo gitimore mapiyo nikech Mbadi ema nigi kalam. Koseket budget to Mbadi chwado kalam to gik moko biro. Adwa na wach mogik ni wan kaka josiaya wase decide ni waduoko President Ruto mondo serve term mar 2. Wase decide. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Werokomanya Ali Abich, maya ojotij 30,000 mag kemberego sukari mane piny owacho keto e lwet ji giwegi chano dhi ng'anyo mar tipo kaluwore kod gowi mar osara ma sirikal pok ochulogi maromo silings bilion 10.8. Kotene kod jagoro margi maduong' mar riwruog jotije kod jopur Niang Francis Wangara, sirikal nosingo mar chulogi silings bilion 4 kod bilion 1.9 kuom gowino giko dwe mar 11 higa mokalo. Singono mane ok ochopi kendo ne oduogo chore nyaka juma mar 2 ma dweni ma bende ok ne otimore kata. Riwruog jotijego koro ochiwo notice mar ng'anyo mabiro chakre chieng' Tich Ang'wen juma manyien pono ne sirikal ok ochulo gowi mar osachgi no nyaka chieng' chulgi ahinya to ne jotije kembe sukari 4 mane oket e lwet ji giwegi. We had a discussion with the Minister for Agriculture, Mr. Mutahi Kagwe, and his PS, Mr. Rono, who indicated that government was committed to make those payments before December. When it came to end of November, they were not able to pay that money. They made another promise that the money was going to be paid before Christmas, that's 25th of December. That one prompted us to issue a notice of strike because we saw it not forthcoming. Before the Christmas day, the minister, the PS, called me and my chair. We had a meeting with him in Eldoret, where he confirmed that the amount was going to be paid to the workers before they proceed for Christmas. We did not see that money up to and after Christmas. Now they came to say that the money, the Treasury had agreed to make payment in the second week of January. That second week has gone without anything. I've asked workers in the 4 companies to down their tools until the money is reflected on their account. The only option the government has is that the money must reflect on the account of workers before Thursday next week. If they don't do so, the workers will be out, farmers will be out, suppliers will be out, and everybody will be out to join us in this strike. Nyakor magikanyo wakaw yo machielo chenro en maro imore kidhi mabor waduogo gi weche mag tuke. Are you a Kenya